ma tarik 26 odiechieng'no mar Tuesday tarik 26 ma bende en kanyo odiechieng'no mar Tich Ariyo kata Tuesday gi dho Ombogo higa mar 2026. Kamano amora mentiere pod arwaki kanyo ni machiegni. Odiechieng'ni e kind mane en ker machon e pacho kae Migosi Uhuru Muigai Kenyatta kaachiel koda ka ker masani Laktar William Ruto. Maeri biro kaluwore koda ka wechego ma waseneno ka obedo mano e ndalo machien ka ekit kaka jotelo ariyogo osebedo ka loso kata kaka gisebedo e kinde mane ji campaign mano ne yiero mar higa mar 2022 ma bende noyiere ker Ruto kaka jatend piny owacho ma pacho ka. Kane pok otim yiero ma kamano to ne owacho ne oganda ma pacho kaeri mondo mi obed motang'. Ne otiyo gi wachno ere mar ne awachonu buch siasa mar UDA mano Migosi Hassan Omar ma bende yande owacho kanyo ni kweth mag njore mag Mungiki nitiere kaka koro to makore kendo tenore koda ka jotelo koda ka Wakikuyu kata oganda go mawuok e dhot mar Kikuyu. Gino ma bende Migosi Uhuru Muigai 22 ne waneno kanyo kaka Migosi Rigathi Gachagua ne wacho weche kendo ne diro weche ne Migosi Uhuru Muigai Kenyatta. Osebedo duokruok maka koda kacha wechego eko ma ok ochopo kare kendo osebedo kaka ne wacho ne kaka nokotiyo ne oganda jopiny yono mowinjore. Ndalogo slogan mani golo godo Uhuru ne ni amalize aende otieki. Wakianza siasa ya mgawanyiko na wana haya wakiongea haya wanaongea haya mbele ya wakubwa wa nchi na kama kwa ukweli mnapenda nchi yetu msiruhusu mambo haya yaendelee. Iwinjo kanyo kaka Migosi Uhuru Muigai Kenyatta ne oloso kanyo kowacho ni okwayo viongozi na waomba viongozi mondo wabed jogo manyalo wacho wechego eko mok nyal kelo tulo e pacho kaeri. Mano ka opimo koda ka gino manotimore e higa mar 2007 tuo sewacho to ahinya kwethno mar Linda Mwananchi Mautingo kanyo Gavana ma Siaya County Migosi James Agiro Orengo, Senator ma Nairobi County Migosi Edwin Sifuna, Migosi Kimani Ichung'wah wacho ni Migosi chayo malich mokalo kata oseyo Migosi Uhuru Muigai Kenyatta mano kuom gino mowacho ni osebedo kosore siasa masani to en jatelo mano osetieko tije. Jotelo gi osebedo kadwaro mondo mi koro to piny owacho oma Migosi Uhuru Muigai Kenyatta benefits mage mag retirement. Yani wacho ni omenda mag gwengego mag Western Kenya gesani wuok oko kendo dwaro koma mar jalup ker mano kochopo higa mar 2027. Jotelo mawuok e gwengego mag Western Kenya owacho ni gin bende kaka gwengego mag Western Kenya gisesiro piny owacho mar Kenya Kwanza mano kochakore before yiero ma 2022 nyaka sani. Omiyo ka ji dhi e yiero ma 2027 jotelogo county romo noting'o jotelogo eko koro to wuok oko kendo ramo ni gin bende wang'ni ka ji dhi e ballot paper to gidhi dwaro kom mar jalup jatend piny owacho. Wabiro neno kaka biro dhinegi ni to mae koro to keto Migosi kata Ngire Kithure Kindiki manager IEBC. IEBC onego bed ni tiyo independently kata kamano jotelo osechako yo ma jotelo wuoyo godo kaka giwuoyo kaka ginyiso gik moko nyiso picha mopogore. Kata kamano IEBC to pod oramo ni gin gi ikore mar timo yiero 2027 e yono maler ma tumesikia wengine saa ingine wanaongea sijui mambo vile kura itakuwa mwaka ujao. I want to say here without fear of contradiction that President Ruto kiongozi kwa sababu ya dini, akiongozi kwa sababu ya dini, atuchagui viongozi kwa sababu ya sura, atuchagui viongozi kwa sababu ya mahali wanatoka. Sisi tunachagua viongozi kwa sababu ya matendo yao, na sisi wewe na rais wa Jamhuri ya Kenya Savula bende kane loso mane wachachielo to loso motegno kowacho ni Laktar William Ruto ema pod biro bedo ker mane higa mar 2027 kendo Raila ataaga dunia achukuliwa na Mungu. Simba mwenye amebakia ni William Samuel. Ukiunganisha kura za Ruto na uweke za Raila kutoka hapa Western na uweke za Raila kutoka Nyanza na uweke za Raila kutoka Coast, 10 million votes za
Raila na uunganishe na za Ruto. Ruto si atapata 100. Kodaka otiko mar duond buch siasa mar ODM romo makamano no bagi mano e kaunti ni Kima Kisumu mano e kaunti ni Kima Kisumu Siala Resort kama bende no kanyo ka jotelo mopogore so ne waneno kanyo ko gai mar duond buch siasa ogai mar ODM mano mabende en senator e kaunti no Masia Migosi Oburu Oginga loko awachno loko wer owacho wach moro kanyo mabende koro to koni e chal mar wach kini romo no ero mabende no kelo kanyakla jochungo e kuma bende laptop gendong ne. I want to tell you that if you must think somehow they are lucky because they get away of stealing somewhere, but if you want to serve straight, just serve your people and be faithful to that. If you are lucky to get something for yourself, but I can also assure you that there is another one called Oburu Oginga, the party leader, who will not accept any bribes because I don't need it. Dokwa bedo sinema chegni kod jakom maduong' e sisa mar ODM Mikael Gladys Nyasuna Wanga. The party leader has outlined the reason why we are here as aspirants of the party. I know that the National Elections Coordinating Committee opened the portal so that we carry out registration for aspirants and it kabe ndio lero nigisani tokoro gin ODM kendo giwito oko nying moro mabende yande giluongre go ni ODM Linda Ground ko wacho ni achudhe moko nosebiro moketho nying maket kod mano. We are the ODM party under Dr. Oburu Oginga. Wawinjore kanyo maber. So when you do your poster, when you do your materials, it's ODM and the color is orange. Biochung e kuondegi mano ponono ni gibigi tiyo koda kadwon buch siasa mar UDA. Kata kamano obiro neno ka weche go no dhi kendo waluwo ni kanyo. Ka wadhi weche mamoko en ni jo od bura duchini makawuono koro to igeno mar doka kata mar dhi nyime ko mar seneta bendo osebedo kanyo kadwaro mondo mi koro ko mar seneta bendo osebedo kanyo kadwaro mondo mi koro to loki kata losi pendichike mapacho kaeri manyalo neno kanyo ni gin bende pendichike mapacho kaeri manyalo neno kanyo ni gin bende koro to nitiere kaka giyudo apoka mag omenda e pacho kaeri. Dhano buora to enyalo were mag Gen Zs ne owito ngimagi kendo en ng'anyo no mabende noweyo ka mwandu mathoth no kethore kendo en ng'anyo no ero mabende noweyo ka gimoro notimore pacho kama mapok notimore ni jo ng'anyo mag rowere mag Gen Zs nomumo modonjo nyaka e parliament. Nitiere moko kuom gigo mane okelo wach mabende oganda mapacho kaeri ne makamago en kama oting'o migosi Stephen Kalonzo Musyoka, migosi Rigathi Gachagua ma osebedo katwak malich mokalo oyiene duol no ero mar KRA mondo mi koro to oduon account ni mondo mi pesa ni obed frozen mai omenda ma in godo. So Kenya Private Sector Alliance dwaro mondo mi ogol chik makamano mondo mi kiloso seluongo kanyo ng'anyo magibro bago tarik 6 dwe manyien ma en dwe mar 6 igani mar 2026 giwacho ni ng'anyo makamano giluongo mondo mi gibi gitim godo rapar kendo ochungo ng'anyo margi mano bang' ka ende gibedo koda katwak makende koda ka jatend piny Kenya Laktar William Ruto mabende yandu wuok oko kendo loso koda ka jopiny kama bende Laktar William Ruto nosingo ni e dwe manyien ma dwe mar 6 kwanegi makamano katimore kata ng'anyo makamano ok timre gi sechegi eki kendo wano ka ng'anyo makamano ok timre gi sechegi eki kendo wano ka chenro dhi kare dhi makare weche mag wuodhe dhi makare en mana ni bech wuoth ema nyalo bedo ni omed matin Rio Gang'wen ma timore e seche ma odiochieng' kodiochieng' report mag nyithindo malal ineno kokalo mbui mopogore opogore report mag nyithindo malal ineno e seche ma
wan dwe mar abich to already nyithindo maromo 139 gin nyithindo go ma olal ma jonyuol gi kia kuma nitie, gin nyithindo go molal maonge ng'among'eyo kuma nitie, gin nyithindo go molal maonge ng'among'eyo kuma nitie, kendo gin nyithindo go ne okwalo nyathi ma nyako matin ma bende koro to wacho ni noore gosiepne moro mondo mi okwal nyathino kae to terne. Omiyo weche go mag kuo mag nyithindo kaachiel koda ka nyithindo bende moko samoro nolal to chako yudi, maeri koro to ka kwano oting'o kanyo nyithindo maromo 1,636 mago nyithindo go eko ma olal, missing cases kochakore higa mar 2025. E seche nogo bende koro to duol mochung'ne riwo wi oganda e pacho kaeri mar National Cohesion Commission owuok oko kendo ogolo siem mager ne jotelo ma e pacho kaeri osebedo ka wacho weche go eko ma ok owinjore. Josiasa manie bwoye osebedo ka wacho weche go eko ma ok owinjore e pacho kaeri. Koro mago gin weche go eko ma bende osebedo karingo e pacho kaeri ni en owinja mana e yono makare. Erokamano John Otunge kuom ne kete kanyo, jogo ma bende no kanyo kete kanyo kamoto kanyo Francis Wasuna, Wuod Nyahero, Tracy Ouma, Edith Orago, John Otunge, Eric Oyugi, kaachiel kod Kamaya Ka Fred, mago jogo manosekete e chenro ni eki no maki